Chal mar wach matimore kacha e kaunti ma Mombasa, mago mokwako gwenge mamoko. Wach mari kuomgi nyalo bedo mane? Mane bwo dakika achiel kaeto bang'e watieki. E, gima danyis jothurwa dawach nu El Nino pod nitie. Enena nu seche moko wanyalo bedo nu wan go odiechienge ariyo achiel ma chieng' bede, lakini pod entie. Nikech kaka wanene otimre kochande, nitiere odiechienge moko ma kata ka en Mombasa iyudo kopek, seche go North Eastern seche moko onge, seche moko odhi North Eastern, obiro Ukambani, kamano kamano Nairobi. Koro ing'e nu koth ing'e nu wanyalo wacho nu ok inyal wacho with exact nu kiny obo bedo kani kiny kani obede, lakini gima ang'e nu koth sani wan go. Kamano. Wan go koth dwe dweni wadhi nyaka dwe mar 12 to koth biro dhi nyime nyaka dwe mar 1. Kamano. Koro gijipanga kata ka nitiere jok modak kuonde ma koth ng'eny, oripo bed nu ging'iyo kaka gikony ngima gi gini. Agoni erokamano. Gu kata ka bed ni gin gulemo kaka dhiang' kata gini kata gwen, ging'i kaka gi giokowa gigo. Mano kende ma dawach. Erokamano uru. Erokamano ahinya. Mano Paul Oloo, director e county, mano director ma county weche mag koro chal mar kor lwasi Nyakoro Ramogi Jwang' e county ma Kisumu kod mano ma Homa Bay. Nyakoro Ramogi Jwang' en mor mara nimar